kod Shadrack nyiswa ni to omenda ne yudo pesa di titimango nyaka sani wuoth chal nade. Okay. Erokamano kendo Lydia. Omenda total nonigo bed ga 50,000 lakini nokichiwe te, nichiwo half alafu bang'e kendo ne gidhi miyowa half. Koro omenda mane ayudo ne en 22,000. An pacha ne onge ga e retail business but ahero ga agriculture. Koro nang'iyo gima nyalo timo maber sana sana gweng'wa kama ayaye. Koro an mara nayiero ga agriculture, nang'iyo ga diek alafu taketo dala kanyo. Erokamano. Nyiswa ni ng'iewo diek adi to sani gidhi nade? Nang'iyo ga diek 4 ma approximately ne gi cost ga gimoro 5,000 each to gidhi maber. Nyaka gi sani. Erokamano ahinya. Ero nini ikawo gima inyalo timo ming'eyo ni intiere kod nyalo mar timo.